Goromo gi kowuok mago motende koda weche mag penj maduong' mar klas 12 KCSE mabende dhi nyime gi sani. Ni kweth mar Azimio la Umoja omedo tweyo i kaunti ma Nairobi gi siasa mag manyo mbito kod jiwo teko mar Raila Odinga yiero mabiro dwe mar 8. Jotelo go nolimo kuonde dak mopogore opogore Nairobi kama chalo kaka Madhare, Ruaraka, kind mamoko chwalo agenda margi ne jopiny. Jafwambo marwa Orengo miyo waler mathoth. Kaka okang' mar ywayo ombulu kendo rwako yo kapa achiel, kweth mar Azimio la Umoja nolore Nairobi kendo ka thor twak margi nen mano mana ni ombulu ma Nairobi odhi ne ogai mar riwruogno Raila Amolo Odinga. Mwezi ya 8 kura ni kwa Raila. Hapa ni kwa baba nyumbani. Muone mkono Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga. Lango Odinga nolimo gwenge kaka Madhare, Ruaraka gi Embakasi North ka kwayo margi maduong' nen mano mar chungi Odinga e yiero maduong' mabiro. Sisi tunamuunga mkono Raila Odinga kwa sababu yeye ndio mwenye suluhu ya zile shida ambazo tunazo hapa Nairobi. Ametuambia kwamba atatulipia watoto wetu shule na alipie matibabu wakati watu wanakuwa wagonjwa. Nilikuwa na baba kule London, na kule London wamejua viongozi wetu wa hapa. Wale ambao ni wezi wanajua, wale ambao wanastahili heshima wanajua. Wakaweka Uhuru tik na baba tik. Kata kamano ne gikwedo dwaro mar jalup jatend piny William Ruto mar bedo jatend Kenya ka gitude kod chinde mibadhi. Ruto hukumpa heshima rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo wacha Uhuru mwenyewe aumpe kura yake yule mtu ametaka, na amesema kura yake ni ya Raila Amolo Odinga. Sasa tunasema raundi hii hata hatutaki 50+1%. Raundi hii tutapata 80+1%. Kwethno kinotiek kisera margi ma Nairobi gi Kasarani, Roysambu gi Embakasi Central. Orengo, Ramogi TV, Nairobi.